Skunde mopogore mag sekondari pacho ka ochako ayanga chenro mar rwako jopuonjre mag klas 9 odiechieng' ma kawuono. E thoth skunde jopuonjre ma odonje higani ng'eny ka ipimo kod higa mokalo. Jafwambo mar Judith Omondi nitiere kod ler mar chenro ma kamano. Wuok tich mar tarik 15 dwe mar achiel mane owinjo jopuonjre mag klas 9 chak donjo e skunde. Okinyi mang'ich e skunde ma opogore jopuonjre kod jonyuol ne ochopo mar chako okang' machielo mar dhi nyime kod somo mar 844. Thoth skunde higani pogruok ne nitie, kendo dhugruok malich ne onge kaluwore ni jopuonjre ne opog kod odiechienge ma opogore mag donjo e skul. Kar saa 6 odiechieng', thoth jonyuol ne osetieko mar dok pacho. The parents actually reported as early as 5:30. We at the administration, we had already set up the place to receive the parents from 6 a.m. And indeed all the members of staff of Renana School were in. So as the parents streamed in from 5:30, we were able to start our registration from 6:15. And as you can see, so far, we don't have many parents on the queue. If you look around, you'll see that most of the people you'll see are students and the teachers, because already the parents have cleared and gone. E kwan mar jopuonjre 1,415,315 mane otimo penj mar klas 8, 1,429 ne oketie skunde ma opogore mak mana jopuonjre mane hikgi ohewa 18. Kirango rang'iny mar skunde madongo mag national ne omi jopuonjre marom 42,927, special needs 2,225, extra county 274,746, county schools 288,201, ka skunde mag sub county to ne omi jopuonjre 792,230. Thoth skunde ma walimo kawuono yango ni kwan mar jopuonjre mag irwako higa ni ng'eny ka ipimo kod higa ma okalo, nikech ma higa ma irwako jo klas 9 e okang' ma ogik e pacho ka. This is the last year we have standard 8 being done, KCP. We had to take in more so that we do not have we have at least a maximum transition of the class 8 students from primary to high school. So the fact that it is the last class that is being done in class 8, we had to take in some more, about 200 more, just to cushion and ensure that no student misses to go to high school. We don't have Form 1 class next year, so there will be a lot of space for these girls, because there will be classes that will be empty. We had about 10 classes for Form 1s. They will be empty next year. The hostel spaces will be empty next year. So that is why we sat and agreed that we increase the number. Skunde moko kata kamano kaka Kisumu Boys kwan jopuonjre ne ok ng'eny ka ipimo kod higni ma okalo, kendo gichiwo thuolo ne jopuonjre mane okwayo riwore kod skundno bang' piny owacho keto jopuonjre e skunde sekondar. The government gave us 482 learners against our capacity of 600. And therefore, on top of the ones that we were given, there are parents who made requests that we have also given consideration. Jumani mangima chenro mar rwako jopuonjre mag klas 9 pod biro dhi nyime koda ka jopuonjre mane ok otimo penj mag KCPE. Kata bed ni kwan mar jopuonjre mariwore kod klas 9 higa ni ng'eny kendo luoro nitie ni klese ok bi romo. Geno nitie ni chakre higa manyien somo biro dhi makare kaluwore ni onge jopuonjre mag klas 9 mabiro riwore kod skunde sekondar kendo e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.